Yes. E sauti Era remo Joluo ne wacho Era remo Joluo ne wacho Era remo Joluo ne wacho mama Liz Odada Nyamoroni Kiparera wakodi ma Parera wakodi DJ Vic Wuod Bonyo Era matinde nyawre wapikolo instrumental Era matinde oloya Era matinde onge Kevo kula yuni. Live ndani ya Utawala Studio. Kevo. Bana chungmano, bana chungmano, bana nyisi jogi, bana gima ino, bana nyisi jogi ni kumliet kama serious. Yes, ma Kevo uda Kevo introduce. Yes, ma Kevo wuod Ayuni. Wan gi Jeff Wenyatanga. Gimoro wagolonu malich, maliet sana. Malich. Eh. Lindis, Madam Supi, Madam Presidente. Karibu, by the way, Lindis, tomorrow no jogi malich, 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 mamit. Onyero no kibiro live wa Lindis yao. Nokotimo maber. No, no kwa mo. Nok en very Wan smart. ka But, gi MC Omari but Nas. anyway, we are happy because she has come today. Mani ng'ene kizungu bwana makondo ne wan kendo wan koro Aaron, tumane mochogo Lindis, Madam Presidente. ang' winji. Oduoko Mare Madam President. Vijana tu ndio hiyo earphone kanya nyisa. Yes, karibu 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 Ndogo Junior. Wangage Ndogo Junior. Ndogo Junior Wan ako ndani ya kae nyumba. Wan kae ndigi Kevo Wuda Uni. All the way from Bas. Erokamano. Anyiso boy ni mondo set na light. Awede malando matin. Bas. Eh, Omari. Anaka ahinya mano. But wadhi ng'iyo kode. Eh, Bas. Yes, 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 yes. So, I'm somebody Nash. Basi gi sani endi wadwa kawo thuolo ni endi mondo mi wakonu ni kotwa biro marach and you can see we are here. Wabiro marach. Wabiro marach. Yani mano tiende ni we come back. From the production side we are very okay. We don't know how you are seeing us from that side. Are we smart from that side? Are we beautiful? Are we beautiful by the way? And do you hear us clearly? Bethuel, Ne. karibu. Nyakwara Mugi ng'ama osedonjo kanyo no endo. Lefik Media. Karibu. Giminyalo timo maber ne Musani. Alphonse, Judy, Share this live. Lentes. Share the live. Wan kaende gi my big brother. Brother from another mother. Baba kon gi nyingi kendo gi pani walo. Yeah, an iluonga ni Kevo Kevo. wuod Ayuni. Kevo wuod Ayuni. Ok en Keva Keva. Wuod Ayuni. But Kevo wuod Ayuni. En kaecha e YouTube mare donge? Ondik ni. Kevo wuod Ayuni. To kata Facebook ing'e ni ng'ani ok owenu. Ondik ni. Kevo wuod Ayuni. Jama mineno ni nie TikTok. Ondik ni. Kevo wuod Ayuni. Manya manya Kevo wuod Ayuni e Instagram, e milligram, e kilogram. Aneno ka Bethuel wacho ni Omari. Omari. Sudan, modak Sudan. Ni Omari- Chiemo Kenya to nindo chon. Omari nyam soda. Bas, koro adwa niya. Kevo release gima serious. Thum ni iluongo nang'o? The title? Hera Miriambo. Hera Miriambo. Onjwa ne matin baba. Onjwa ne matin mondo koro kom ochore mabor bwana mondo koro ne. Onja kapela kanyo. What? Onjwa matin, he? Kevo kevo minaloi. Nyundo keva wuosi wuoche. Adugudu. Adugu dugu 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 dugu. Nyathi gi ndogo hera onge. Ajawa. Ominaloi hera onge. Ajawa. Ndogo Junior ako hapa. Osipera Miriambo. Hey. Hera Miriambo. Hero. Hera Miriambo. Hera Miriambo. Hera matinde onjawre. Hera Miriambo. Jangoma hera onge. Akoni hera Miriambo. Yes, mano e gima biro malich sani. Hera dhi kanye? Hera odhi kanye? Nyaka onyiswa kuma Ne hera ing'e ni dhi. e wendi no Ok onyal awinjo lemo kiwacho ne jamani broni. Ere kaka obedo ni bwana unda uyieru bwana ni un jodala achiel bwana un Uwer donje te. ngoma te bwana. Kama, to koro ka ngoma ofel. Ehe. Ndogo. Ma bro. Ler jogi wach wach ne jopiny. Ere ng'ama nokwongo donjo e ngoma to ng'ato kopo wade nikech nokunya donjo Koro e ma same day. ma boy Ng'ama- nowuok e ngoma. Eh, ng'ama nokwongo donjo e ngoma ne en Ndogo Junior. But kuom mano abende ne an gi juok thum. To Ndogo ne ema opuonja thum. Okay. Emomiyo sani Mama japuonjni. Ma japuonjna. Mayo! Apenji babu imbe imbe ine ine gi ng'at ma koro paki ni bwana an mapuonje. I'm the boss. Hey! Bas wadwa waony ngoma matin mondo koro kuwinji. Ang'e ni jomoko ang' ne chak wacho ni oh very impressive. Nyasaye chielo mana kizungu osedonjo ka. Ok no. Freddy Kings wacho ni an be abiro. Bas bi. Bi. Yes. A sauti is for the simple man, engineer Wuda Yuni. Iwinjo kizungu? Huh? Iwinjo kizungu? For the simple man. Yes. A sauti is for the simple man, engineer Wuda Yuni. Umi gorisona ugindogo juni. Engineer Jeff Nyatanga, e nyakwar Molendo. Iber engineer. Utawala Studio. Kevo kevo wuodori. Kevo kevo minaloi. Nyadundo keva wosi wochi. Nyadundo keva wosi wochi. Aya! Tumolamna gidena. Tumolamna gikwena. Tumolamna giminena. Tumolamna dalawa hijakwaya. Emak nyamita akulu maler kaw mos bao. Engineer Ramanus Uradis. Aywago ero minaloy. Evans Ogudu alufu nolos ne ng'ato achiel. Aywago ero minaloy. Nyathigi ndogo era onge. Nyathigi ndogo era onge. Usibuoche era onge. Usibuoche era onge nang'o mama. Aywago ero minaloy. Osiepa era miriambo. Era miriambo. Era miriambo. Era miriambo. Jang'oma era onge. Era miriambo. Era tindo okethore. Era miriambo. Era tindo njaore. Era miriambo. Jomoko tinde uso hera. Era miriambo. Jomoko tinde nyiewo hera. Era miriambo. Era tindo njaore. Era miriambo mama. Injinia Jeff Nyatanga. Solomon Atito Kafaya. Felix Munyaboro Pesa Dance. Minalo inyi kurumana. Minuchinge yuagoera. Inyara Jane. Minuchinge yuagoera. Awuoro sani ngimana. Awuoro sani ngimana. Olika panyigo fadhe. Ayuogo lera nyar Siaya. Ayuogo lando nya Josiaya. Jaber mane wuonda. Belinda Auma Okiech Nyakasaga. Nyadundo mane wuonda. Jaber kipare chien. Aha, bas. Mani gene ne wadwa ni wakaw thuolo ni endi mondo warwak joma koro kodonjo e budho wakoni niya. Mineno ni endi koro kwamoke. Koro kwamoke wan kaendi Utawala Studios. Eh? The CEO is Jeff Wonyatanga mwenyewe. Koro kawuono wakelonu jama manyien kabisa. Eh? Jama ni benoma. Jama ma handsome omanda wei. Eh? Ma jama ma mbese ne pidho mone no pidho wiye. Kendo ofa ni bwana embe kuma chuo bede responsible, embe nyaka obed responsible. Embe nyaka opidh rasta. Sama jowetene pidho nyithindo, embe nyaka opidh rasta. Omiyo kuom mano endo okelonu gima liet kabisa. Ang'e ni nitie jomoko ma koro kodonjo bodhier ni yawa. Jogi. Era miriambo. Eh, to era miriambo ni ower gi ng'a? Baba kon gi. Hera miriambo go gi Kevo wuod Ayuni. Kevo wuod Ayuni iwuok ka e Facebook mineno intiere no iwuok Facebook. tidonjo e YouTube imanyo Kevo Wuod Ayuni. Kevo wuod Ayuni eh To kia YouTube kanyo. aha Ichako ka koni duogo e Facebook. ichak iduogo e Facebook koni Ichako imanyo niya. ichak imanyo Kevo wuod Ayuni to kata kopo ni iweyo ah, ang'e ni nitie ng'ama nyalo bedo e TikTok kopo ni iweyo Facebook ni idhi e TikTok TikTok Ng'we. kanyo be pod entie iluongo ni Kevo wuod Ayuni eh to kata Instagram wan mineno ni wan mabor wan mabor to wan e Facebook ka to wan e YouTube to wan e Instagram to wan e milliliter to wan e kilogram koro iyudowa kumoro moro wa support uru boy ni endi dhi e YouTube kacha cha endi i subscribe thum no drop karang'o Thumno wa drop Eh. kiny gokinyi. thum drop kiny gokinyi ya thum drop kiny gokinyi by kiny gokinyi ni pap thum iko YouTube Mar piny. thumi koro mar piny un ema koro ujajo meanwhile inyalo konwa kuma mit ni e thumno gi sani Talando Nyarwen, Engineer Bismarck Olamo Okesona. Talando Parichien, Nikani kitu na singo, Mzee Ochieng Ongoro Baba Winnie, Tokani singo na singo. Abena singo ni singo. Abena singo ni singo. Awuoro mama. Eh. Alfi Wunyakach, Alfi Wunyayuya. Wapi Ogweno gavana. Osiepa era miriambo. Era miriambo. Era miriambo. Era miriambo. Jang'oma era onge. Era miriambo. Era tindo okethore. Era miriambo. Era tindo njaore. Era miriambo. Jomoko tinde uso era. iluongo ni Omari Nath brand ambassador mar Utawala Studios Era miriambo. Jomoko tinde nyiewo era. Era miriambo. Era tindo njaore. Era miriambo mama. E wapi bro wangu ndogo Junior. erogo E osiep Silim Nyarawendo. Era remo. Joluo ne wacho. Era remo. Joluo ne wacho mama. Liz Odada Nyamoroni. Kiparera wakodi ma. Are, kwako thumno te. Kiny to gidhi nyalana. kopo ni Kwako thumni te koro kwa muone yang. Na wanyalo muone yang. Wagoye kare koro te. Kiny gidhi winjango. Jogi dhi mbele. Yes, mafans wetu popote ulipo, kindly ingia YouTube pale. YouTube tafuta Kevo. Wuod Ayuni ndio huyu Kevo hapa. Kevo. Kevo ako inspired na Ndogo Junior. Ndogo Junior is now a father in music industry. Dong ber ka ji dongore. Daka winj kuyie matek. Dong ber ka ji dongore. Yes, ma'am. Yes. So kindly ingia pale YouTube unaweza tafuta pia Ndogo Junior. Eh. Subscribe, unatafuta Kevo. Kevo Kevo Wuod Ayuni. Kevo wuod Ayuni Subscribe. ok keva keva Wekora promote. Unatafuta Omari Nash. ang'o babu donge promote kare maleng' ne yeah Ok Keva Keva. ah ok keva keva Kevo Wuod Ayuni. tafuta Omari to ok Omari mara Omari Nash eh Subscribe. yes to kata in be ng'ama watch page ni to pok pok subscribe wa support uru Jeff mondo oyud kaka o promote jok modong' Kindly follow my page Jeff Wanyatanga. ehe Follow my page Utawala Studio. eh And kindly ingia pale YouTube. Subscribe Utawala Studio. oh Utawala sani nigi gine ok sani ni goga We thank God for 6k plus follow Subscribers. pale YouTube. thank you so much Appreciate it so we appreciate and God bless you Otherwise, so much have a blessed night. Mm. Wonderful night. Good night. We akaw e kinde machuok asom asom jok monondika Oh, yes. ineno en gima ber Nyagem Queen is watching thank you so much Nyagem Karibu. Tasha Judy. Karibu. MC Jomeja one of the big promoters that we have Yes. ehe kore ka wan gi Adam Su Adam Su wan gi Madam Adoda Presidente. Omari Madam- asedonjo karibu uru mogo. Madam Supi, amanyi kose manya ya. Madam, Koso wamanyre. Madam Supi, amanyi. Kose manya koso wamanyre. Okay. Kaka ber ne Nyasaye. Kaka ber ne ruoth. Yes. Tasha Judy, MC Jomeja, Tasha Judy aneno ka to mit na mano neti expert. Ing'at moro moro man kanyo mit Otis Nyakwara Yuni be aneno ka cha endo. Ka wadwa ni wagoni erokamano ahinya mar bedo kodwa. Meanwhile, wagonu erokamano, wameduru support re, support Utawala. Support Utawala Studios, support Jeff Wunyatanga. Yes. Yes. Asanteni sana and have a wonderful night. Wonderful. Ngini ni kizungu matego man. Wonderful. Tok mana nikech in motegni in ema okisomo but wan koro wan jomoko buk bwana wonderful en ang'o kuomwa bwana kata ka wacho ni bwana have a wonderful Koro night. kame mano ni have a blessed night. Ni pani ni. Blessed night is time of but koro nitie gik moko ma kata kiwacho Ambe mara. giwacho ne Podwa wewe koro wan South Nyanza. ne wadwa ne koro wadwa ng'iyo kizungu madongo dongo mitieko go winje uru ndogo mare. Have a blessed sleep. Mano mara, mani en mara. Mano mara. No, wadede mos. Ing'eni kosechako gi mano, mano e gima ochungi kosechako go, ing'eni nitie. Ah, mano e gima ochunga, dong' an kaka anene gi mare. Omari ne wacho nang'o? An adwa tigo, Ah, en motieko mondo. an kacha Ah, to mar Jeff Pod ne- omanyo, mar pod Jeff omanyo. ne Ok wacho amany. En gik ma an En go ni ah, ok Pod adwa ni- iyiero gi, ok- isepogogi piny, koro ida kwanyo moro. No, it's not that way. Ok, it's not that way. En mana ni ah, adwa ni mondo kik bed ni jok mineno kage adunu pi. Iwinjo? Koro adwa winjo standard. Iseneno ka ng'ato wacho ni bwana rwakre rwaka uru mondo arwakra wadhi. Ok mondo ng'eyo kaka odwa chwadoru. Odwa ni kaka odwa chwado kese moro. Kasto chwadre moingo. Ah ah. Odonge klasu. Odonjo e klas. Samoro oingo uga. Yeah. Koro emomiyo okay, in wach mari final. Mar final. Have a blessed Wami second. Wami second bwana kik idwanyri bwana ji nenowa ka. In fact ji watch. A good night. Ajome janyiero matho. Ji watch. Ji watch. Dong mara wacho. Ah, ah, ne chunyi go kibi. Koso ne. Chunyi go kibi. En gi answer machielo koso da maintain mana macha. Mane madwa maintain. Mano. Nwane. No, aha. Ah, bwana iketho gino bwana. Nwa nwa. Ah, Have a go. ketho good night na. Have a good sleep bwana. Eh, mano ne mara. Ah, eh. Have a good sleep bwana. Mano kizungu. Mano kizungu. Mano ne By the way, kizungu tuko na na. Aroji Chogo, Aroji Chogo ako hapa. Aroji nyawa Eh, mari bwana. Kumbuke Aroji amedrop album pale jana. Yes, mnaingia tu kwa YouTube, tafuta Aroji Chogo. Shaka tafuta Aroji Chogo, utapata songs zake zote 5 zimeriedo pale. Subscribe, subscribe, subscribe. Hiyo ndio support unaweza kutaka sahi. Na make sure na watch Aroji Chogo. Inampea kitu kidogo pale YouTube eh. Hivyo hivyo. Sasa. Hivyo ndio una promote. Ng'ata ng'ata ne tiyo go kizungu. Aroji. Koro Aroji bo wacho mare. Aroji. Good night in general. Good night in general. Wachane kizungu mogik minyalo wacho. Mar nindo. Mogik. Have a responsible night. Sawa. Hey! Hey. Yawa, kare koro kizungu mar ng'ama ber. Utie kanyo maber. Ni have a responsible night. Omari. Ah, ah, una uniform otieko. Oma ng'ad sim, ng'ad sim Ng'ado ne sim, ng'ado ne Wuoda uni kati wuondri. Wuoda unicorn wa. Kata wuondri ma gi Kati sim. wuondri mana gi sim. Nyaka wach- Nyaka iwach acha kizungu mar nindo. Nyaka iwach kizungu mogik. Koro kisungu manya wacho mar dhi nindo. Have a bliss night. Last night. Have a blessed night. En kisungu. Boss. Adams nyero wacho ni eh. Hey! Eh. Ule ijako ijako man. Ule Ijako rogi ndogo. ya uma play. Ndogo ah. Ah. Weketho. Jamigori. Koro apenji niya Jeff. Apenji niya. Apenji niya. Joma be gi jo Migori ere joma ong'e wacho kizungu. Koro kawuono prove wa Jo right. Migori. Maber ber. Donge Wabere ber. iduogi Alojo ma. iduogi Koro- ka kopo ni in emitiyo kodi mondo mi koro ng'e jo Migori to chal ni Homa Bay ingo. Okay. Kopo ni in emitiyo kodi. Eh. Aneno Zeki jaimbo ni kacha. Koro. Zeki. Eh, come in. Eh. Zeki no osiepa ber. Eh? Sorry. E YouTube wabolo. Waketo. Eh, waketo. Kopo Omari ni- kis werendo. Mm. Mari wach Koro kisungu. kuom Omari wach mari cha mondo Wach atiek. mari cha. Mar dhi Mondo nindo. alor gini. Kopogore gi good night. Kisungu mane minya wach Good mar dhi night, nindo nindo. kopogore gi good night. Koro wach mari mondo atiek. First of all, First of all. I had to keep quiet so that I give them time. Meanwhile, I want to say that it was a momentum occasion, and actually it has been so fabulous. Ah, ah. Mimi mang'eny. Duogo penj ka. Duogo piny Duogo ka. penj ka. Waidho kuma idhiye. Oh, Eh, hizo Madison wacha Duogo tu level wa. rudi chini bwana. Wadhi e level ma wantie. Abed kodu. Eh. Bedo kod Yani- Ah, ah, Mang'eny gima ma- dwa ni ukuong uyie en niya usaya mondo abed kodu mano e gima dwa niya uwachi to ok Koro ni- koro ng'ato ng'ato chak wacho kisungu ne. Ah, ah, ng'ato ng'ato wach kisungu ma en go. Gima neno go. Ng'ato ng'ato wach kisungu ma en go so. wach wach kisungu Wach kisungu ni. Aya. We are very happy for your support. Let no one titillate and bamboos you for not. Wera wuoyo ba. Koro in gi teko mar wuoyo. Mano mabe akelo no. Ah, ah, ng'eni nok owach Kiswahili nikech mbuzi tawinjo mbuzi Abuse ya. Ah, bi nwane gima iwacho bi bi Inua gimi wacho. Mano mabe, Inua. mano mabe. Inua. bwana mbuzi tu Ah, wanoa. I've just said that. Koro Continue tumbe supporting us. Let no one titillate and bamboos you from supporting the musician. Well, thank you. Good night. So, sir. Ah. Wait. Kevo wach. mondo mi aduog- Kevo osewacho. Okay. Kevo osewacho. Ah, Omari wach. mondo mi aduog klasu mondo mi kik wayware nikech an Utawala Mondo, studio kapok idhi mabor. Jeff nyaneno kode marach. Iwinjo gima jama be wacho? Yeah. Nya translation. Yeah. Titillate. Titillate ane gino. Ineno. Titillate. Mona kono gigo kaloko nyicha ji dhi chwanyrego. Titillate ane. Iwinjo. Titillate. Nikech gigo nyicha wacho kaloko Ah, ka sawa. Abuse. Abuse. Titillate ane. Ambius tiende ni kata in sianda matindo bed go omori. Abuse. Yeah, abuse. Abuse. Yeah, abuse tiende ni kata gini moro nitie matin. Yani kik ng'ato chapigo. Ah, one word alafu alor gini. Eh, jothurwa, nikech adwa narom gi jogi, kik ukawa jaricho. Gima dhi wacho ni, akwongo akwa mondo gima dhi wacho ni, en e klas jogi. Koro nikech iweji, Ji ong'e kuma intie. eh, ji ung'ega kuma ng'awo. But nikech kawuono, adwa narom gi Jeff gini, nikech abedo hostel. An matieko gini. Koro ikie kuma antie. Okay. Koro dog piny. One word. Rest in peace. No, no, no. Wewe come on, No, we come on. no. Oma, Jeff ing'e ni an pok awacho kisungu. Ing'e ni an ok atho wacho ga kisungu lakini an mi pod akana an ok atho wacho ga kisungu but kisungu na perfect. Anyalo wacho ni kisungu ma kawacho sani Pod ikanori. to pod akanra ka. Anyway, ing'e ni ng'at moro ma Ah, ok ni anyway, echo. Eh, wach. Ah, ne pok itieko. Ne pok itieko. Rest in peace nok kisungu mar dhi nindo. Donga wacho ni Ah, abede mana dagi. Asiyie. Adagi. Kaka mana Yesu noyie mondo obed gi dhano. Dhano ochako kwede. Koro kizungu nanu utamuru. Kachak awacho kizungu uchak utamuru. Aneno ka ng'ato wacho niya ni kizungu otedore ka Jeff manade ne yawa. Aduda, aduda. Aduda kizungu is cooking itself here. Kizungu is cooking itself here and we don't want Let jobs. no one titillate Aduda. Let no one titillate you and emulate And abuse. and abuse you Eh, from speaking in English. awinjo. Ola. Tarafuna nyega. Tarafuna nyega. Eh. Eh, mano to kizungu. Mano kizungu na bwana. Mano kizungu. Okay, wachane wadu. Come and construct a sentence. Construct a sentence. You see, Ma- Tarafina nyega. Tarafuna nyega. Ayu ketho kizungu no bwana. Just come. Iketho kizungu. Gima wacho jama ler no Jeff bwana. Oh, we wuoyo gi Jeff. Construct Wuo a gi kama- sentence Eh. to our audience. Eh. Using Awacho Tarafuna niya, nyega. awacho niya. Eh. Omari onyisa niya, tarafuna nyega. Ludhi sababu. Chako medo nyaka ludhi sababu. Jeff no tie. Good night, good night. Wach kisungu ni. Jeff wach Ah, kisungu. Jeff wach kisungu. Ok ibi olo wa bwana Jeff wach kisungu. Jeff nyaka wach Bi. kisungu. Awach mara. Jeff wach kisungu ni. Mara wacho kama ok kama. Ah ah. Inya ng'ado kamera. Wewe Inya wewe ong'adi. Mara ni udhi yego ute ase promise. Eh. Aya, wach Ase kisungu. promise. Koro ora maka Ah ah wan wang'ado ni bwana. Ang'o midwa ma Ruti machiegni. Eh, ji ah ah ji tene wacho kizungu ka gino bet kanyo. Idwa somo kizungu ma ji ogo ndiko. Ang'o midwa simu buti? We amos jari adek kapok awacho kizungu nikech kizungu nani pek. Chogo nyachali. Chogo nyachali osendiko ni ah, kizungu is dozing. Koro dozing kik wuog e kizungu ni. Ipani wavuo. Koro abed gi dozing e iye kanyo. Ah ah kizungu kik dozing kik bed e Ok, kizungu. agol kizungu dozing e Doze, kizungu. eh mano kizungu ng'ato. Kizungu tedore kache. Babani wach kizungu ni we somo gige ji. Wach kizungu. Kizungu ne giwinja. Wach kizungu. Good night. Ah ah. Mane Ah gimini dago- bwana. mane kopo ji Ah ong'ado. bwana. Good night nosewacho. Hapana bwana. Good night nosewacho. An nokawacho good night. Nokawacho good night. Koro ne Good night ne wagolo. Good night ne wagolo. Hapana, good night ne wagolo. Nowacho ni good night. An sawa koso ka sawa. Apart from good night. Wayudru vote e iye ka. An sawa koso ka an sawa. Aya. Jeff ako ah, good night to kata kigone kura ya. Ah, good night kata kigone kura Jeff to. Gone koro gimoro maber ber. Eh, kata don't ambulance kia don't zandikia Yeah. Good night to koro kata ka adeda wacho niya Jeff idhumo kizungu mar pielo limombo. Oh, ka dhumo kizungu. Koro wadhum. Baba asedhume. Aparo. Ne. Nasedhume. Aparo. Chogo nyachale nyiero marach. Jeff okitimo Jeff kwa yie bwana, Jeff kwa yie bwana. Kwa yie bwana wacho. Ok wanyal yie. Jeff ok wanyal yie. Wacha kizungu nikech isekoko. Jeff wajaja kizungu mar dhi nindo. Apart from good Jeff night. is the big producer. Nyako wach kisungu. Eh. Eh. Kizungu mar dhi nindo. Ne. Apart from good night. Jeff wach kisungu. Jogi amoni nyaka prove gi wrong. Koro amoni nyaka prove Bwana wrong. Eh, Jeff, prove wrong. Jeff wuonyatanga nyaka wachnwa kizungu. Jeff chori gi chien iwuo. Jeff nyaka wachnwa kizungu mar dhi nindo apart from good night. Eh. Wach kizungu achiel baba mar dhi nindo. Kik iwach mara, an awacho ni sleep well. Ati rest in peace, Omari. Rest in peace, ati yako kanyo. Wach mari ma replace. Awachacha mari. Pod adhi mabiro kacha kacha. Kanye. Kara mana mapile. Mar good night. Ah, mano to awacha. Okay, good night no rule out ni en general. Eh, Eh, no. bas. En general night. Eh. Ang'o? Have a What? blessed night. Ah, Ama, Jeff come wango. on, come on. Have a wonderful night. Have a blessed night. Bless Ah, bless night ne mara bwana. Ah, Mane mara. Ah, ngani no wacho sleep. Bless and sleep. To wacho kosi blessed. Yes. night. Ng'ato wacho ni bliss. Eh. Do an moro awen. Eh. Have a blessed Sawa night. wang'ada ng'ada Ah, ni en Jeff- Ah, Jeff yieuru wango. mondi kapok ang'ado. Aye. Yieuru na, wacho kizungu. Ah, ng'ada ng'ada na Jeff wango bwana. Waweni kizungu ni no bwana. Adong' gi kizungu. Nikech koro simno mari waweni. Waweni But kizungu adier adier ma ji Adier wacho adier ma- adier wango wa. To kiwacho. Kiwacho bwana. Have a blessed night. Ah. Pod obiro mabedo kanyo. Good night. Wonderful night. Blessed night. Aning'eni momako simu to wacho ni bas nyini dwa kawo dakika abich moro kawacho kizungu motiek mwaling. Eh, mwaling. Awinjo ma kono gik moko My mag blessed people. night. Only get simu kama nosechako niya. Napani dwa chako niya. All my people. It is it It has is been a time Koro for wakati. a long time from morning up to now. Wachak kanyo. Eh, dhi mbele. Dhi mbele. Adhi kama iwego. Eh, kama we